Kiera go kwilinga masemionge. Mama kiero elinga masemionge. Iwacho ni era tokigo na simu. Mato era mane mokigo na simu. Mama temo kigocho. Amiero kare milo sogo. Yes. Ma en jangolo mari Elisha Tutu. Ama Eli Tutu Mr. Good Time. To ma kidwa ido thuma mar temo kigocho di star aboro 60 star 417 ash. Ma wane LTN. LTN ndio iko na mambo yote. Mopandi nyenyelela. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakораmogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Genyinga kaka pile pod en Omari Nasho mari chieno jamone mbele. Chieno mineno mbele ming'ondo boka kata nyalo wacho no Omari dhako ngode negi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Imed parni maber kabisa niking'e maber ni poki subscribe une jok mago luo piny to iromo koda tip ipado ng'eya ni you are talented and you go far. Omari, I like what you are doing. An kikiola gi gigo kokidwa subscribe sawa, but gima ng'eyo ni kata kokidwa LTN to nyakirawe iwinje ni jatelo wachang'o. Kawuono wan kaendi gi Dickens mabende nigi several projects and ing'eni LTN kaendi ka odwa kae manyaka wawache weche gendi mora mora matimore piny Luo. Kamani momiya koni ni jathum mapok ochopo Luo Trending Nation manok jathum. Niyo Mari dong pok waneno dongo swag. Awacho ni ya ng'ama pok neno LTN mano ok jathum. Awach ni didi. Kuro wan gi Dickens ka. Dickens sani nigi thumbe mang'eny kabisa mabende opango release. Dickens emonogolo no thum mabende nomoru kabisa sana manowacho ne bendo sechope pachi kaka no, neno kanyo no endo. Sani kore kuchako golo moro kaeche iluongo ni Lawyer. Wan gi moro kaecha miluongo ni gigi ng'enyo kanya wacho kenda Nyakораmogi. Bed koda nyaka watieki wawinja nene to chalo nade kawuono Dickens nigi paro mane ang'o ma wa expect. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs manigi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Action. Iluongo ni Dickens.
naipenda. Jothurwa pesa ber. To mana kamari. Makoro inena madhoge. Pesa gite magiluongo ni mag Ibradi. Jatelo. Ang ni wachi ni Umari tindo kumak simbi. Ane interview gi Derek. Dickens Derek. We akura dhi ndege. Dhurwa. Mae momiyo kimanya oko kanyo tineno kaka gine ineno gimwatemo. Okadwa ni Umari bonde ko namba no tok ti. Otiyo to wadich. Good. Kora sedhi ndege. Ase kete flight mode. Very nice. Koro gisani Nyakwamoge. Wan ka indigi Dickens. Dickens konge ka withuole mose jopiny ng'ama muol to imuol to ng'eni keto wa diere ka ine kinda jawa ki gospel ine diere ka konge mose jopiny amoso jiteno kweuru ngase moso umra in ga pesa koso wachni matin yani in ga brief bwana amoso jopiny no kweuru an praga ni donge wacho ni wamos gi koro do ngase moso gi. Okay. Ndalo mang'eny, how have you been? Sebedo maber. This year bwasero madier? This year pokoromo. So I'm allowed to ask you, to tell you Happy New Year. That's right. Happy New Year to you too. But sebedo ka itiyo matek chien kacha aneno mana some clips ka jimiel ka chicha TikTok akiani pango no mane mara lawyer mara story ya jaba mara gigi ng'eny. Why expect man? Okay, kawacho no expect to adwa mana ni monda akele in form of a promise. Ni wase goro strategy maler. Yeah. Kendo ntiere thumbe mwase pango mabiro. Ntiere bende mawase golo. Koro ka pokineno mawagolo recently January. Nokwanindo nwagolo moro ni konya kangima. Konya kangima. Ema puonjo dhano mondo embrace life nyawadgi kapod entiere. Mawachone konya kangima tho nabiro. Era winjiga. Okadagi nabiro tho kendo wiche biro wile koda ayete. To nyakora mi kineno kadhi maonge duogo. Ginora mo nyaka roteke mane gidel ka gineno ka jowete gidhi to pelo. Obiro rami akoni. Simbani okadwa yao. Mari don't tie honyo no honyo matin. Entika. En mani mari ni tokoro ose maki gibili bradi bedu distributed makata honyo maternity. Ose monja ni maok gini. Bwana Jothum. Samiti moka manono endo. Jothum. En high time mondo mi chandri kikothum. And kiko ni pile pile tikasuri ni dwa mai. Angi Bill Ibradi. Magolo skiza tune. Jothurwa an naweo sayo jajawa. Aninde oda. Tachulo rent. Tachulo wifi. Tanyeo lao. Ango michake chulo Nairobi kaja. Ane ot. Tanyeo kamera manyien. Distribution yo mokalo. Ibiro kona many Bill Ibradi to tim ni gigi. Thumbi Umari ere kaka thumba yudore TikTok 4 awacho ni ya many Bill Ibradi kose timo ni distribution gimoro moro ma ng'ato timo kata ng'ato wero mana thumbi e kor gweng' wero matin ni tho nabiro teka no kete mbui mane ka iketo ni chak en ga dawo. Koro mano e jok machalo Dickens gin jok ma be oge chandre thum ng'ato seromo kodi mjengo be okata ni mjengo inyalo neno lwetwa ngi lwetwa nyawa jogen pia ngi lwetwa distribution imanyo Bill Ibradi oloso skiza tune casto mama advice mami an oko chuno ni tim nikech gigita ineno kwa dhi mbele mari poko bedo distributed to wadhi mbele donge nyiso ni in mikonyi ok ni atini kawacho kama kore ka chiem mama do soda koro rieko to ber koro many Bill Ibradi mondo timni distribution to los ni skiza tune weuru manyo jok mutimo no timo ne nyaka unyango ngane diumisia nige ni distribution ibiro
jaduong' maonge kata kaka yagi ugo. Jaduong' ma kata in ichak iluor ni ng'ani biro kuonga. Kaw youth. Ma kopono dhi matek tinyalo penjo bwana ang'o miyo kane pesa na. To pod kata koni kama ok ibi winjo. Koro Dickens, in ng'ama thumbe osebedo distributed onjna. Monde los pesa koda. Onjo ni jopiny winjo to in ma pesa biro ni onge problem. Eka kuneno no tem. Sawa. Onjo no thum. Ngene okadwa no kal 30 seconds mondo joko fwenya ni mano thumi. Bwana tibarie komer. Tibarie. Waonjo nyamu. Kiki pani wasitiyo kode. Waonjo tawer matin adwa no ng'adre mondo kiko bedu mfululizo. Gidhi yuda. Akene yudu gimatimo no. Title ni luongo nango. Konya ka ngima. Konya ka ngima. Okay. Adwa na penji matin. Konya ka ngima koponi ati ing'iyo thumbeni ok gin strict to gospel, gin general. There are things that are happening. So people are still questioning your type of music. Is it in gospel? Are you trying to come back to ajawa? Wachi murobo winjo ni unya ngea korokora banjo mato chiega. But inyalo konwa. Okay, an awachon gani I'm an unsecular artist. Okay. An unsecular artist to mean atimo wende maji te nyalo relate go. Ibed ni ine denomination mane ibro winje. Ibed no wari kata ko wari ibro winje. Ibed ni ine ba kata ine kanisa inyalo play ye kuond gote. But kabiro koro e performances ga to I only exclude bars. Mane momi awacho gani I'm an unsecular artist. Any open field kamora mora ma event ni tiere ma is an open space. Abro biro kenda abro perform. Then wendega jite nyalo relate godo. Then wendega kiwinjo they are more of a message. Atemo speak of itemo lauriga life situations. Kuma wacha ni ene king of message hivi inaka. Atemo kelo the real life situation. Le ang'iyo ga life kaka en gi kaka gik moko timore kata kaka ne gik moko timore chon and how they are in the present. Tatemo ng'iyo kaka wanyalo transform into music. So whoever thinks it is secular could be right. Whoever thinks it's gospel could be right. Okay? But an gi pacha gi kaka ng'e mziki matimo awacho ni I'm a non-secular artist. Mano kuma. Si umechulo ni maranga? Babolu si umechulo. Yeah. Koro the reason why okelo confusion sana en nikech I'm trying to bring a diversity or I'm trying to diversify my own style of music. Nikech kiwinjo thumbe gato mostly gin gi the flavor of ajawa. But in fact, my live band, I'm introducing even a live band. A space na kwani. Man kabire event mari. To live band ema biro kachacha gimoro na biro go backtrack I'm doing away with it. Backtrack en na biro get thum recorded a studio tema chaka wero ni kanyo. Because I believe ni wer man tiere the recorded audio. En gima diketa kete rate no kitiwinjo kate speaker ni no tiwinjo. So you don't even need me there. Koro kabire event need to make it more lively and even to bring some color into my music space. Albiro ge live band. Koro gima kelo confusion kanyo in the flavor of the beats matiyogo. Ema kelo confusion. Tingeni kiwacho ni biro gi band ni, band ni nitie kaka jiviu go mopogore. Nikech anyalo paro dala wa koche chendo ka ni Guru Machine, Babwa is a pastor. Mane momi ineno ka abaro wang jo ajawa gindasi. Kech lemo tuere dala koche manoma. Gidhi ka Guru to ka reflect. Openjo fade, ni ku Guru Machine ni, to ere kako time nikech machine ok de gura. Then fade na en ng'ama kech kabisa. Koni ano kadwa walo. Gige umofogo the watch kucho. Koro imbe kiloso band nitie mentality ma wan godo ni band attract ga gik maricho. Achiel kanyi ma ji ywak ni ji ni ok ochul gi maber nikech band ok digo kindi. Ariyo iwacho ni nyaka los band kanyi ma koro pete wuoke.
maingeni LTN en wachenge chenga choth pok iketo pete koro kanye ma pete wuoke Yeah. iyuda nikech gimomiyo koro pete gi dhi bedo involved en ni kawuone dhi tich rach kinyi dhi tich rach then manager moro mosetiyo mabende samoro iseneno kata manie jawa ka miseneno ka maybe en gi ng'ato mochopo kumoro obiro advice you koni bwana, one, you have a talent. The only thing you need magi gik moko inya tima kama iwinjo loso ne en gimo ya chon makata juogi ne bedo ga tamed ineno kuma loso ne noyae ng'ato kane gi juogi kata mar wer juogi no ne nyalo keti kata mana janeko so they had a way of taming them mondo gimi itim gima constructive ok ibed janeko koro iyudo ka ng'ani convince ni mondo mi koro itim gini maber because on the other side kata kobed ni puonjo ji and you pass a message, you also need to pocket something. Yeah. And then more people you have, the more money you need. Yeah. So these people will tell you, wadwa nwatem kama. Koro kanye mibiro rwako nwa pete. Okay, ana wacho gani everything ma involve more than one party. Ka we are having a coalition code, so we must set an agreement. So it must be an agreement ma in you are comfortable with it and be and go comfortable. Before I create this band, nyaka ensure ni it is something that is within my means to manage. Iwinjo. Okanyal dhi ata choka a whole team of 30 people to kaka gidhi chiemo, kaka gibro nindo, kaka gidhi chulgi akia. So we first start with my members. Ma we made an agreement. Ma we've been even going to shows. There are events mwase bedo kwa they can attest that there is none mawase disagree in terms of maybe payment, kata kaka ginindo, kata kaka travel. Okay? So gima keloga kokono enni you are trying to move into something that maybe could not be in your position to handle or to manage. Or number 2 mana kake wacho no. Samoro be teach rachga. Teach rachga. Inyalo dhi yudo ka samoro client no promise this then he doesn't deliver. But at that point now what we call understanding donjega. Kanye makoro nego bedni you have people who have the mentality to reason near kata ngani is going through a challenge. Because one or another no wate. In as much as I'm there as the head and benda nyalo face challenges moko kipesa. To address issue mar pete no. I think I've been so hungry for fame sometimes back and so hungry for money. Madina ni pete no was the solution or the option I had. Dina said on chon kata before music. So gipacha gima keloga that pete or whatever is with the other side. Edgar the hunger mar bedo the top. But anaonge gi mentality mar competition. Kata TikTok kacha sijai compete na mtu ni sijui an mabiro change gospel, sijui an mabiro change whatever. I'm not dragging any position. To gima keloga pete ni en nadwa na longane to ngane cha beni gi mare. Koro tushindane. Koro kanyingeni with your own human powers maybe you can't manage. Exactly. Koro there are so many other reasons behind pete no biro masa moro moko kata wanwakia. Not just ni ngato bando tamu manage. There are people who are doing well even with their bands they are managing without pete gweko and they are doing so well. So there are other reasons that may push somebody to get to that point. Koro gian gikaka ngira kar pete no taonge. I'm serving a true God. If at all he was not true, then my passion to come into the limelight dine poko bedo realize. To bedino kote more. I remember even the other time nilalo YouTube ni mabende wanyalo wache ni it's by grace of God mabende omiyo meyao manyien o shoot very fast and I believe sani ne subscribers adi? Ane 13,000. Pod wanyalo ringo kacha nyakura moge mondo mibende wa subscribe iluonge ni Dickens Derrick Official. Dickens Derrick Official. Iwinjo gen thumbe mayom mayueyo masawa. Kiani bende ipango
golo nwa moro kata ma inyalo wuoyo gi nyadendi ing'e kata muma kopo ni dhi kar Songs of Solomon iwinjo ni ati kena ng'o mayom ka kena ng'o mar Luzari kero ng'o timore ma yieri met na gigo chalo kamano nende koro in bende ine gi mpango moro kata mar golo nwa ma bende wanyalo keto ne nyadendi ma Ochuno, mano chuno. Kendo misero go ema wacho bwana koro we apenji gini kendo nitie wase kata like matin. Ji osetemo winje kata chachiel ariyo moko. onjina kumose Nikech gima temo timo mae. onjina kumose winji kore kikone gibitego tim Gini mit katowari kama endi. Mano Ondike nyake muma. Aliyepata mke kitu chema anacho. Gini mit katowari kama endi. gima meti Ondike nyake muma. Mke mwema hazina bora kwa mumewe. magi mano mameti Dong hera mit sawa. mokri ma isedonje ng'ango Hera mit bwana. kore wacho ni gibitemo tim And now awero anything that encircles a human being. Awero anything that encircles a human being. Kikwalo kawuono to aneno kaka anyalo transform kuonino into a song, I'll do that song. Kaneno ka you've progressed and I can make that progress into a song, I will do that song. So anything must surround humans, I'll do it. ino kiyiero mondo ichak thumbi tedu hallelujah yeso iromo You'll rarely hear that on my songs. oh god nyasaye mar nyala tia paki nyingi kawuono Yeah, people ji opogore nitiere jok moko ma feel ni mano kotimo to it jazzes their spirit. An bende mara ni kaka time ni I feel ni niko sawa. Koro gimbe margi no iko tu sawa, mane kaka gimbe gi feel margi. adwa na duoke muma iwacho ni nitiere akia vas unung'e samoro kelo nu mogo anasama moro mamia encouragement kasto madha pano dhi okaw portion mang'eny mar lemo koro nitiere kumoro mondike ni kik utim gik machal kodgi ni mar depo ka gi yuau muchalo kodgi a moment midwa bedo gi band pogi gi Enda pogi Elisha Toto pogi gi Eni ja ohangla mwawacho ni timbe gi richo mwawacho ni chode band mwawacho ni dheka juoga mwawacho ni atinya nyasa jog udhi chaluru nikech aneno kata mana video moro chien kacha ke igoni ajawa chiki bendo sechope pachi kaka nuchodo e gunda kotendo gimoro mecho bendo sechope pachi kaka nuchodo e gunda kotendo igoni ajawa Okay, and I believe ni ajawa is just but the beat. Ohangla is just the beat. Iwinja. Aya, dina ni jikopore. Dine jo ohangla be okti gi keyboard. Dong keyboard igo e kanisa to jo ohangla be go keyboard. Dong nitiere kanisa mago bunde the physical one. Yeah. E kanisa tigo e ajawa koni. Aya, donge kata jo rom sanda. Dong goyo ngengo no ere kanisa. So these things are just musical instruments that bring the flavor that help in building that music. Tiyo ga jawa e wero wach Nyasaye is not a crime. After all, even David played the harp. Iwinja. To harp no dongi njo katindo rutu cha igo egi ginene. Igo e nyake thumbe secular. So does it make David a sinner? No. Donge David was one of the people Yesu Nyasaye no hero most. Yeah, so Ohangla but ingeni David I'm sorry kikaket siasa ka but David generally nen jajawa David nikech anyalo paro ni nitie kuma miel malawe. Exactly. The problem we have Omari. Sani. Noero mono be yango mingada tadwa wacho ni David ne jajawa manoero nyaka mono. Don't me say ni love is sweet. Bwana hii kanisa nyalo bire. Okay. Ina no gima timore. The church nitire kako bedo sugar coated. Tamane gima inyo ji sani. Yeah.
kidoke i kanisa gi, they want you to portray life moro ma in kama. Isiko kama, gimuma ibad. And in real sense. Just humble. To kidok deep down a life jogi, you'll find messes. Alafu, ntiere kaka jioketo ni, there is a way ma, jok ma timo ginegi, gin jok mok bineno polo. Joman side koni. Koro, wadong kor wakoni wan mwadi e polo. Yeah. Okay, you are right. There is a way ma kata jok kisungu no wacho ni, bad company ruins good morals. Iwinja. But, if that company could ruin Jesus's morals, dipani dine Yesu obet gi Nyasaye polo sana. Penja matek. Yesu kano bire piny, no interact most gi jomagi. Jokuoge, odho biro nyaka gi dhako ma jachul date kisima kende. Mo biro moluoko tiende, mo yweyo, mo wachi ni Yesu dhi ang'owa. Yesu kono dhako chani dinge ng'akwa e pini. So I'm not trying to say ni an Yesu, but I have somebody who is bigger in me, that controls my steps, that I pray to every day. My mano miya that vision to do that. In fact, asetimo wende Kiswahili moko an godo makia kata na godo. But koro kana duoge dholuo koni, abiro gi my own style of doing it. It's not something maji ong'iyogo. Koro I'm just being driven back to the point mar instruments gi. It's not a crime to use it anywhere. And it doesn't make you a sinner. Bedo ni nigo piano gine kanisa doesn't make you holier than ngat ma tugo piano cha gine band Prince Indah. You never know, ngacha cha samoro go piano band Prince Indah nikech en odwaro kako yud pesa ne mar rent. Inigo e kanisa because you have that talent to do it, or you are just praising God for it. Yeah. Or sometimes you are also being given a tip by church members. To donge nyaka jo instruments tinde chule kanisa. Ntiere churches mondiko ne jo mitambo gi salary margi kata a tip, at least an appreciation. So it's not a crime to ginegede, and it doesn't make me a sinner tiyo gi gigi. Yeah. Then I'm just trying to be creative. Yeah. In the music space and art sani, without creativity, okinyal move to this, okinyal penyo e kind gine gi mayot. But I'm just trying to be creative. Okanyal timo gik mane John Okindi gini otimo kitambo 10 years ago. Iwo ne John Marach manaden? No, like it's just but an example. Gimane gitimo 10 years ago, kadwa chakatimo sani, it won't make sense. In koro kidwa bedo John Okindi, idwa bedo John Okokoto kata John Okuoyo. Exactly, I want to be Dickens Derrick. I want to be known for John Okindi ong'ere gango. Donge embe mane style ne mongi. Wood Phoebe ong'ere gango. Ge style. Style le mar production. Ng'at ka ng'ato ong'ere gi mare. So even kata ka okwa donje ng'eruok, at least let's do something different. Somebody no wacho ni okinyal beat ng'ato gi style. Exactly. Nyiso ndi kopo ni chako sane gi style mar John Okindi, people will still refer to John Okindi. Exactly. Nikech onge tiende mondo mi ng'ato ne iluongo ni gima fake to onge kuma original nitiere. Counterfeit, I mean. Okonya ka counterfeit, well, there is original. Or they go back to much. Then kukondema Jawa ni. What if a Jawa is the Jesus we have of today? Let me bring the point home. Kawacha Jawa mi paro no. Wacha Jawa ma. Ajawa donge jio believe ni en shekacha. Mane Ajawa? Mano te Ajawa. Aya, that Ajawa sani kidhi churches moko, they have already embraced it kendi go e kanisa. I've seen personally. Munyalo bet Jesus. Igo e nyake kanisa. No, I'm trying to mean Koronia. Savior. It is the style that will bring people back to the church. Nanipata. That is the style that will bring people back to the church. Nikech ene gima jazz spirit jisani. To koro kose chak go e kanisa. Dongina no ka jidhi biro e koni, jidhi duoge e koni, and people will get back to their roots. Iwinjo. So it's an instrument. Watu waache siasa. Yo tiyo ga Jawa. Anago nyako ngengo gisheka kendo Jawa nacha be chuma na kaka maguja. Kama Magwa bwana wewe. Winyo ni magu.
Mago. Dong maricha. Kidwa wuoyo obuolo. Wacho ni kendo chung kaka obuolo. Lakini Gini kichapek makoponi ati ni kiche. Dong nyaka miya balance. Nikech gichacha bego ok yot. To bing'eni ji lonyore ka. Ibro yiene jago ni ji lonyore crusade. Mano koro badudo. Okay, but wagoye, but now in a decent manner. Ing'eni iwe marach but eyo mariek ma ng'ama ok understand ok nya elewa ni eyo ma decent. Manyiso ni on the other side. Okawacho ni okawuoyo about the other side. Dickens. Wagoya maber. Dickens so mirie kuma ruone jogo marach. To giwinji. Nikech ang'eni wigi omoko ok giyudi an ema yudi. Kik miya lweny gi jajawa jokama. Okay, by the way, I just love it. Kata jajawa I interact go sana. And kata king'io mabeshte tuna interact nao sana. I interact most with watu wa ajawa. Jok mose mi Klaus. Dickens. Truth be told, most of these people that you see, let us talk from pianist, you know, most of them started from the church. Yeah. Ngat machalo kaka Javan Makajudo. Mano ng'amono wuok e church. Kaka Talanta was once in the church. Wan kachendo gi iluongo ne Vini Kamela. Ne nie church. Several people came from church. What about kaki medo bet gi jogi ma kwaneni matin in gomari, kwaneni matin in gi Elisha, kwaneni matin in gi Javan Makajudo, kwaneni matin in kadier ni power mar jogi. Ok nyal gine nikech kata kwadoka e physics wayudo ni gima ni malo to COG mare niga weak. Nyiso ni mondo mi ng'ama piny ywa ng'ama ni malo is very easy. Then tie kizungu mawacho niya, nitie ai chances ni kumolil to nyaka affect kumaler. Mane momiyo when you put gloves to touch mud, the mud do not become glovey. It is the gloves that will become muddy. True. So when you are walking these people, how assured are you? Ni umari ok be convince ma di mi chance ka prensenda mi poku goni akoni rembo ani gima winjo ni be winjo kate de ka Javan Makajudo mi poko mi that part ma Pierre Dongo nyaimbo yaber nyaimbo ai nyai. Okay, inja umari. Hapa ni I'm at an age ma ajielewa. That's number one. Iwinja. If at all I was that easy to influence, didn't tiere kuonde moko moseyuda jo Kenya makata du shanga. Okay? So anyalo wacho ni it's just about self-control. Ng'ato niga gi principles ge. Omari kata in tiere gima kiwacho ka kelo kong'o kato kimiti. Kong'o to kamane. Lakini sini e baba madh kong'o ni. Okwang ni unless a force igo. Okati force o command. So it's just about ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, nyikwara mogi juang. Pole. Okundi nyikwara mogi ngato ngi kwargi. Anda nyakwara lang ko kiro. Joga nyana. Amoso no kwe uru. Majos mako chieng. Monena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng Rafael. Awacho kama.
Sani kora wakwayo support, ng'ama support waonge. Uling. Kwa wacho to ni jothum kwech ahinya, an upcoming. Sekwayo support, ng'ama support aonge. Giling thi. Omari Nash gi LTN osekelonwa gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelonwa gimoro ni LTS. Mangiso ni Luo Trending Nation okelonwa gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'owa malo kaka jothum matindo mabiro malo. Akwayo ni utudruok gi Omari Nash, umiye Omari Nash support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'ama werni mamit bende nyalo dhi timone gimoro ni inyalo chwade production, audio production michwade video. Inyiewne kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. An Jos Mako Chieng'. Nasewero wera achiel ni e YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kacha ti subscribe na. Iwinj wendano. Kiwinjo wendano bende ikonya subscribe na. Indika ni Jos Mako Chieng', mana kaka inene wi TikTok wi maloka. Idhi nene jokanyana. Konya subscribe na uting'a malo. Korka piny, korka chako. Pod aonge thocha malich. Konya. Uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore. Kwa siting'ore malo to wachaji. Konya. Kacha idong' en kinda gi Nyasacha. But an gi chunya tang'ino ka chang'ato. Okanyal chang'ato. Koro in konya ng'ama inyalo konyo. Kochuno nyaka ikonya kata an inyalo konyo ng'achielo. Ma piny. Kikonyo be donge wago mana erokamano. Wadhi wa support LTN. Oting' LTS malo. LTS en chenro mokel go Omari Nash kod LTN. Erokamano. Kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni, donjna YouTube, subscribe na, i-like, i-view. An mane dhi konya. Erokamano jokanyana. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakura mogine wane break kanyo kuma bende item koni maber kabisa ni king'e maber ni poki subscribe ni Luo Trending Nation, then une jok ma ketho piny Luo, une moko dwarwa kendo une ma pod uduoko wachien. Pod wan kaendi gi Dickens Derrick ma bende temo leronwa kachacha endo ni ento age ne sani to koro okonyal bedo influence. Derrick, Yes. Waduoge kamera. Ni temo konwa kachacha ni age michope, you cannot be influenced. Yeah. Ni debed ni nyalo bedo influenced. De koro ntiere kuonde moko ma isedonje ma samoro dokwa de wawuoro sana. Ichiwo example kacha gi Kong'o ma bende okamadhi de jo ajawa gi osenega go. Kong'o okamadhi an. Ang'e maber ni katikel okamadhi kopo ni riwo ne gimoro tafwenyi to in arucha bedo siepna aketi kuma kete kokomo Victor. Koro in mi washwari tini jogi ok nyal dragi nikech kaka namedo lero nini gimolil to yot mondo dugi maler. Yeah. And I believe in who I am. Kendo before atim ga gimoro, I take time to think. Mangini to where is it leading me? Iwinjo. Koro there are extremes mo kanyal dhie gi jo kata jok mine na interact godo. Ntiere scenes moko ma you will never see us together.
ni koro because they are my friends uspota kamoro kode ma is a little bit awkward. Koro kata gina mabeshte, yes, you must have friends, you must interact with people. Ngat ma is not judgmental. Ibed jajawa, ibed ja Kristo, ibed ni dhie kanisa, salvation is between you and your God. And your God. Kabira donje is salvation ni not now I'm playing the role of Jesus, which is wrong. Koro as we need just to build relationships nikechikia gimakinyen. Samoro your next help or your next stepping stone to the future en jajawa mi despise. And God uses people to bless people. Koro I have limits ma okanyal dhie. Koro because they are my friends, adhi kodgi kamora mora kora fuatu. You can't go overboard. Yeah. Entiere cycles ma wanyalo dhie but okwapita. So that's why I'm sure ni in as much as we are interacting with them, so with the self-control I have, I can't mess up. Adwa pimi gi jathum mabende jothumbe matendo tendo makore kodonjo. Dongi dwa yie koda ni jothumbe mudonjo go mago secular. Jok moko machalo nyithindo machal nyithindo kawacho ni nyithindo nyiso ni gipod ge young, okre gitina such. King of the likes of Papa T. They've made money. Akia miseloso, but I believe ni pesa ma Papa T oseloso thom. To krom gi miseloso. True. Nyiso ni bathe kone kuma ji wacho ni secular ni. Chudo molo kuma intiere no. Ere kaka nene ina kanyo ochok ni sadaka selenga kose dwaro. Node ma kone gi oke gomi. Wach ka pesa winyi nge pesa be wuoche gini. Fact is, kwa chachaji chieme. Kor mane ma chieme. Kagos kwa chachaji kor gine kocha. Korwa. Kor kono ji chieme. Aya, korwa koni be ji nyalo mana chieme, but ka watemo modify the system. It's the system that is bringing us down. Nikech ineno ka kidhie a church, what they do, they tell you to do ministry. They don't even remember ni this ministry nigi garama ge moko. You as an artist, onego bedni idhie studio, I record. In fact, that is what you did that made you come to the light. Exactly. Kiwinjo. Studio ni idhie gi pesa. Video gi record gi pesa. I promote gine gi pesa. You have a team that you have to sustain and gik moko madhi mbele here and there. Kasto, kar mondo ng'ato madwaro ministry odhi adhi YouTube to bed ministered to a YouTube kacha nikech ok watuono gi YouTube. Oluonge event ne adier mar Nyasaye to nyisi ni bitim ministry. To this person samoro ok oketa event for your affair. Hallelujah. Iwinjo. Koro the system in the church is what's making poverty to reign in the church. Emo miwinjo kaka bende jipenjore ni tang'o miyo jo kanisa dhier zaidi. By the way, kata jawa wadhier. True. Pogruok ma wan go ya jawa en ni joma ne limelight muneno go riembo gari. But ng'ama tiyo gi ng'ama riembo gari. Doke ot ka wuothe momiyo ng'enye gi imayo 200 koro wang'ayo ko protect 200 no mondo chop ge ot. Ng'enye gi nitie moko ma osekata negi. Ko oneno ni 500 momiya ni ka tiyo go transport adhi donjo ot nono. But ng'ami negene, ng'ami kwalene to no dhi ot chon. So anyalo compare system Maria Jawa gi the same gi mane church nikech kata un angeni maybe randere nikech pok ibedo gi church. A moment ma ng'ato bedo gi church to iye biro dichiel to en gi suit, in fact en gi gimoro amora modwaro to church members pod dong kodhier. So system are more or less the same. Okay, systems are more or less the same, but what about the artists involved? Artists involved koro kanyi mabago. Koro in mondo melos pesa nyaka ibed gi church. No, not even the church. Be ogochuno kata ni nyaka yaw kanisa ino. It's just about how you kaki reason. Emo mineno ka anatimo gik moko with a lot of difference. So iyudo ka the artists kata kaka wachi example kaka an iwacho maber ni you can't compare me with Papa T. Reason number 1, Papa T kata generally the secular side gin ginyalo bedo gi show every week. You are sure of a show every week.
Aya, koni ibro yudo ka you have even just one show in a month. Iwinjo. The whole of 1 month in gi one show. Aya, this one event midwa dhiye, ng'ani ok dwa mi kata mana fare. Yeah. Or the budget mokuot can't even manage help you sustain kaka band ni dhi perform kacha kata kaka gidhi bet. Yeah. So that is what's creating the difference. Koro it's upon jok ma nigi events to also understand ni in as much as we are doing ministry, this ministry involves a lot of investment. To investment ni it's not just monetary. Investment ni en gik moko mang'eny mabedo in kata mana ka in gi band ni no. Idwaro ni mondi sustain the jotugo. Idwaro ni mondi sustain the instruments. Yeah. In mwenyewe in gi mahitaji gi moko. It's a whole lot of things. Ma without money kikwa uondre. Yeah. Koro an sani kiluonga event mari to we just give you a quotation. It's not that tough, but it's something that you can manage easily. Koro iwe gima muma wacho ni chiuru nono. Wach Nyasaye ni golande nono. Ok chiu nono. Dong kata wach Jehova. ok chiu nono ga. We. Ng'ama nochiwo nono? No. No, give me an example of ng'ama nochiwo nono ka Nyasaye didn't bless him back in return. Dong kwa luo kata ni waluo ministry. Mama cha nochiwo her last coin in the church. The last coin she had. What happened? Mama cha nochiwo mogo. Ne Elisha kosonenga. Ko wacho ni mogo ni ema wadongo wadhi chamo gotieno gi wuoda to wagine. Nyakwara to watho. Donge mogo nodok odhi opo. Which means we kamiti nyakichieme. That is the gospel that we don't want to preach these days. Wadwan wawuond jinia ainja Kristo bia koritim evangelism. Idoke odigi stress nikech pesa mane in god itiyo god e fair kidhi event ng'ato. Iduogo nono. Event ma Jehova. Iduoge ot michulo rent, landlord ni kodi. Aya, you have other bills to pay. Samoro jo interior artists man gi family. This family in muziki ni emitegemea mondo kipidh nyathi or this school chulne school fees. Event ng'ato tidhi I spend one whole week to komi kata fair. Tell me the logics. And that is the gospel we don't want to preach these days. Wadwa ni wanyisa insajinia aini ja gospel bedne Dickens Derrick in kori say hit in iwero wapari manene bet sik ga kama. Paralo kore pastor sorry dogi. Bitter truth, but it makes sense. Yeah, Nyisa ne omari ngato dwa golie odi Nairobi ka. For one full week, idhi e crusade mare from Monday mpaka Sunday. Iwe tije gigi and all the things you could do to make something. One week, one night. Ka itiduogo gi with all that pressure, to ene the same person makangi gocho ne ni an gi emergency moro ka konya. To ni kwecho. Anti kutai. Anto pesa. Na jomana konyo nutira ga isel. Macheto na konyo ga nono. Ne. Lango ke uma kawili. Sani pesa. Kilo na. Koro mage makisetimo. To ang ni sijui iloko wach Nyasaye biashara. Business. In fact, I'm doing it as a business. Anatimo muziki in 3 dimensions. 1. As a talent ma Nyasaye omiya. 2. I'm doing it because I want to minister to a soul. Adwa na wuo gi ng'ato. Aira wuo gi it's my mode of communication to somebody else. Okay. Number 3, biashara ba. You are doing gospel. I'm investing. No, I'm not doing gospel. I'm a non-secular artist. Okay. Tigi moro mwawacho ka ne dhok negi teko. What you speak, you have power. Tongue has power. Konya thona biro. Go kanyo matin onj thumno. Konya kapod angima. Thona biro. Konya kapod inyalo chopo. Thona biro rami asingoni. Ose konwa gane wach ga gik ma positive dhogi. Does it mean ni kakiluongo thone? You are on your way. The problem mawan go ni we hate reality. And we've been nurtured into that. Ibro tho ba.
the only information we don't have is when. But everyone will die. That's the truth. Mane singo mano semi Adam ni into koro nyaka dogilo. The only date we don't have is when. But do you just more mama taje to hey we luongo tho dhogi. Koro ka wache kamano to it doesn't mean ni kora luongo thona ni onge ngama nyalo luongo thoni thona koro bi asebet ka bikawa. I can't do that. It's just the reality that I'll die, but just before I die. Treat me well mondo just in case it comes, it's something we can never avoid. And we can't assume it's there. We can't assume it's there and gimantie. Koro the problem we have we usually escape reality. Kanga to dwa nyisi adier tineneno rach. Kedu kata upondo hivi. But that is the truth. Nyakuramogi pudin kaendi iwinjo kaka mbaka metka wapodwago mbaka gi Dickens Derek, but nitiere be gik moko matimore background mang'eny Nyakuramogi. Debed ni ng'ato nyalo tango ni background kata ni nyalo gori thej kumibede do nikech en chuny otieno gik moko timore mopogore. So nitie jomoko mawacho ni an thumbe na yude juogi, jomoko are being inspired by different things. Where is your source? Experience. Nyawinjo ka ng'ato okona nyaka okawach no riambo. Ng'ato kona nyaka ni an wende na ikelo na gi Nyasaye achiel kachiel. Nyasaye kona ni nyara chungi to miye book to ndiko etigi to dogo nindo en kochiew to yudore ka kinyo chiewo yuro ka ndiko ga wer monikone gi Nyasaye Jehova ochunge tieke which I personally don't concur with. Koro mano so okay. It's okay. Ng'ato nigi ginene. But apenja ni to ka koro nyaka ndalo chieng' giko broro yes emobio okay. Koro an experience. Chieng' giko biro romo Yesu batuwer to yie biro mi kende. Okay, it's fine. Koro an experience is what motivates me. Yeah. Koro there is a broad way of explaining experience. Experience nyalo bedo ni ineno ka ng'ato go through a situation or study a situation kaka timore. Kata number 2, in personally go through the situation. Yeah, koro there are things that I've studied about life, kaka ngima dhano chalo. Iwinjo kaka mostly mwende ga gin around ngima dhano. So I've studied sana lifestyle yetu as humans. And I'm just trying to build it in form of a song. And then there are also situations personally I've gone through. Koro experience is what gives me that motivation or nini drive ya kufanya nyimbo zangu. Experience. And pokne awinjo lake moro ni emobiro na kata. Kopo ni ati koro band ni obedo maduong', in bende ipango bedo gi bouncers, maybe dancers moko manyalo moro budho, like koro luongi show maduong' tidhi kao time mang'eny. Inyalo gombo bedo gi dancer, bouncer moko mamiyi security nikech koro ji ng'eny, something of that kind. What's your take on that? Of course, ngimana ok gima nyalo joko go. Ma in bende ibiro bedo go kulo man power. Wapenjie. Ineno ka to ne un gi adek e ndara. Namba 1 en jakuo. Namba 2 en pastor. Ka mae yalo ne jakuogni. Namba 3 ne en witness. Mana neno ka pastor yalo ne ng'awa? Jakuo. Tupo ka ng'ato wuok kuchocho gi beti. Biro. Ng'ama madhi chung' e ji adek. Orito rengo. Dong ng'ato ringo. Which means everybody values life. Iwinjo. So all these events mwade, you don't know the kind of person you are going to meet. Kata pastors will tell you they fight demons. Iwinja. Masami golo gajo chiende cha dongina no ka they battle a lot. Koro life okenyal joke go tu nini kech kori ni ile iyalo Nyasaye. Kori idhi. You don't do that. In gimi wacho ni ngimana nawene Yesu mondo ritna. Awene kabisa. Kendo rito. But okanyal bedo lazy ni koro Yesu ritna ngimana wasebet ka. Betie biro ritna ngimana nika. Siwezi. Emo mianyisi ni realities are not there in the church. Oumwani.
Ni koro in ng'ise ni eridwa wang' kanisa. Nenda kanyo lem Yesu dhi biro. To kanisa tidwa wang'. Aringo boyna. There are some truths we have been ibiro wang'e church. We've been covered from the truth. I don't know who installed that mentality. The whites. But okonego bed ni kori bedo lazy. Kata in sani, ahero ga chiwo example sani wena. Okinyal neno ka gine mtambo LTN. Minge maber ni nigole 1000 kata 30 moko. Mato mar mbala mwezi. Kikango dio siame kamar. Chuma ama loka. Dwago gini. Chuma ama loka dwago gini. Tinge maber ni gini ne 30,000. To mondo iyud 30,000 moro mondo inyiew gini. It's not that easy. Tina naka chuma en gima biro kaendi. Tinyalo control from destroying this thing. Ang niwe ni LTN team mangongo. Ang no nyiew moro. No. Kata kane in mana gi pesa no, to you will try and protect this thing. Exactly. So the same happens to human life. Okonegi beda lazy ni koro iwene. Yesu nigi millions of people to protect penyka. Billion kosa gina dia world. To ng'at ka ng'ato lamo lambe every day. Ka kwana ga jowadan gimana tek makadwa chako kwano ji. Koro ng'at ka ng'ato nigi lambe every day. Ma Nyasaye onego winji. Kasto imbe pod ibet kanyo ni Nyasaye to biro koro rit na ngimana. That's laziness. So we expect ni kakimedo grow, they will come. They will come, definitely. What about dancers? I will have dancers. Bana, and I have, yawa. Kara pokungea. Look at me, kuro bit kudikai. Bana, we have plans. The only difference we have is time and money. Mapese mapodu deki. Time and money. Sano emapokoromo to pesa no pokwayudo. But if I get to that point, I will sustain that in my band. Because I want security. I want near. The only difference I'll have with whatever you consider dirty is that mine I'll do clean. Okabikelo dancers maru ako bikini stage. I'll try and do mine very decently. Iwinja. Kataka go aja wano, we will do it. We'll try and do it as decent as possible. But with that facilitation available, trust me, I'll do it. Koro ini different ge jogi. Ngene, iko ge 10 nail, gimono ge paro ni okibi yenu, iye te. No, ano kabiga bire mbele kamera kasta nyiso jini an okabitimo kasto back nyuma ya tent angi biro te yuda kara teng tija chien berber yama kori penjo ni to Dickens Derrick we just say the truth the way it is. To box martengo tang iketo mbele kamano koro yes to jibiro bole me 1000 man pokayudi nitiere ka ji perform a band live performance nitiere kumikete ga box ma people can appreciate what you are doing. Come and appreciate. I beg you kuja hata na ibiro keto box barte bana ka ng'ato dwa mi hata we nango ni ng'ato nigi 10 Gs moro dwa mi akanyo ni boy na igwedho chunya kasto ni Nyasaye dhi miya mera kel pesa no I'll use it well. Kari gima biro and I know perform nyaka gotieno as long as it is on an open field. And kata in mana gi liel idwa ni wabuabudh ni liel be okwa bikete obed liel. We will make it a celebration of life, not a funeral. We will celebrate that life very well. Hapa ni wayudo gimonyochwa mese piny luo. Ma is a new thing. One kata in gi liel, kata in liel gotieno, bring us on board. Kata in birthday, kata in whatever event as long as onge club. Tutakuja. Tingene moment mirwako jogi ibiro yudo ka ng'ato miel ni to mondo miyo miel nyako chwade konge moro matin. Nyako miel iyudo ko olengore to kungo ywa ichi moro. I believe gani kata inano jok ma wakao gani richogi.
These people are usually somehow disciplined molo kata jo kanisa. These people know environments, let me tell you. Ntiere kama ok gibi bire abira oyuma. These people have sense. Ni venye wane mwakao giga waketo gie klaus moro. Iwinja. Ntiere demarcation momo waseketo ni ajo gi joricho dhi e hell. Iwinjo. And that is where we are going wrong. Because I believe ni even in my events, even if there may be situations like that, they want to be so rampant. Because I believe ni kata jok ma watcha sana, there are people with akili. Iepo ne gima penji. In gi show, nitie janjaga moro mamiel maber. Iwinjo. Uremo ng'at achiel. Ting'e maber nyecha to go yath. But to deliver. Will you pick him or leave? There is always a better option. We will come and talk. If at all of moro chunya. Obasema orisene no clip motimo. We will sit and talk. We will have a negotiation. For you to come into my band, this and this must happen. Iwinja. En bendo wacho ni anto kane no katekna. If it doesn't satisfy my demands, why you don't there the next option? Ni yawa anto. Njaga to kanyawe but okabi mere stage. Okabi yua stage. Done samwa de perform cha. Dogi wacho na yu wiya maber atete arwak koti. Ya biro timo kamano but gimi yiwena kaka Javan marwa wacho ni kakene na biro mori ne kaka nyaka mor. That is what we call hypocrisy. And I don't tolerate that. Hypocrisy tindini. Mano kori biro timeni mondo jioneni ni bere stage. To outside there ichoma pichawa. So what's the need? If you want to be nice, be nice. If you don't want to be nice, be ugly. Ere gimomiyo ilil kocha to kibire stage kati irwako nwa white clean makore indisori. That's hypocrisy. Koro kopo no nyalo madho ni ga yanga ini onge problem omadhe to chwati. Why should you do that? Mogongo, that one is even harmful to your health. Wachana na hiyo kitu. Tamo jonjage bande. Okna tamogi. If you are willing to be transformed. My agenda in here, everybody I interact with, I don't judge. At the first point I will interact with this person. Okabidi spice any kore janjaga kikisudu buta, no. Tutakana, tutaongea, in fact tutakuwa mabeshte. Mimi na wasalimianga, I greet them, tuna interact vizuri sana. I've gone to events, I've gone to an event where there was a celebration. During the day, kama indite na naka jontiere ma boys moko mose kwanyo mari. And we talked. We interact with them and they are happy. In fact, those people really love that campaign. Dongise winjo phrase moro ni jokongo erore moloyo kata jo church. Mano tadier kabisa nene club. Yeah. Koro, those people, if they can have just that ear to listen, wataelewa the meaning of drugs are bad. But they won't understand kiwito gikucho. Ikuongi kete painting iseni baba. This and this and this and that. En bende en giwinjo ne moro nyalo winjo. Okay? Nyiri ohero wasani. Imbi sebedo msani duonde mate. Giseri e inbox. Ere kake handle ge? Hey. Jesus. Look, ane vila nge. Nitigi kumoka penji ni. Nitigi kumoka penji ni be jogi chandi inbox. Angeyo, I'm 120% sure. Ni jogi inbox. Ngamoko gisere e field ka. Wanyalo wile manajere. Maybe manu mari magingeni janeko gipan omari kioro ne text nya yoro kata mana text ni LTN to maybe biso thwango biso thwango pe jo kawe no jadala ire en gi village mentality him casto kakurizon koro maybe embe jinyalo gi ne jok moko nyalo exclude. So I only know of two people, Omari Nash gamiso thwango ma jinyalo weyo kando into gi seri eri kake handle but okaja chode. Jogi ok ni jochode. Kofi ndalo moko nowacho niya. Okawacho ni jochode. Wawa koni. Kofi ndalo moko nowacho niya ka jikone ni bwana weri gi mon. To kono ji niya. Weuru kona na wera gi mon. Konuru mon go. Oweya. Koro field kae
okonyiso ni bed jachode. Jogi nyalo teri mondo ilemgi e chode. Okay. Koro tayudi. Anyisi ni one of the best things man gago proud of and the kind of self-control I have. I'm at a place where I know gima right, gima wrong. I know how bad it can tarnish my image, kata nyalo ketho my brand, or even just me as a person. Koro, sikatai ni gintie. Jito biro kendo ging'eny sana. In fact, emo mine noga, let me explain this. Maybe odhi konyo bende wasanii mang'eny. Ji anenoga kadhaoga ni sijui yo, msanii ukiwa uko pale juu, unatupea namba ya sijui nani, unatupea sijui namba ya manager, sijui nini. These are the reasons. Nikech koro, ngato o approach you with a lot of irrelevance. Inigeto namba kacha chami ndiko maber ni booking. Manyiso ni namba no negi contact kidwa timango. Kidwa book. Eno donjo ni inbox kachacha with love issues, which you don't recommend. Koro, iyo doga ka there is a lot of irrelevance. Okay, koro back to your question. Jogi nitie, and they come. There are so many. But I'm at a point where I feel what I'm doing is more important than giving attention to such texts. Kaya on inbox anito utapata tu. Okay, I usually see. Kaneno ka it's nothing that is going to make sense, I just assume. Namba na ingi yor na moko mabecho. Ingi Ibro profile. moe LTN. Moe LTN. Bro. Mambo kikisama kora duwaro ya. Witi urida ya. Anu kawa nango kanya duwaro. Sawa. Ni biro moe LTN. Lakini. Okay, like, okay, LTN it's fine. Anto kata ni jogoricho. By the way, it's nice because it's not a sin to admire or to like. But ntiyo moko mikombo. Wacha diere. Boke na miyenyo kama mine ngatu. Donge dina seka logo. Sekalo. Mano je tich Nyasaye wacha ko. Nyasaye. Kuro poke neno maberni. Poka neno momoro chunya kamoro kanyo area mag ginego. Aya girls continue. Chieng moro goy picha moro maler makara kacha tich Nyasaye oneno. Ko yaro to nyalo more kusiwacho. Ok giricho. Ok mano kori yanyo jogi. Ana pani nyumeriche matex. Jogo be en mani koro motivation kanyo klaindi. Mar sliding into such ema poda onge go, like I'm still not into such area. To in gima iwacho ni ati every successful man there is a woman behind it. Majoja wanokaone. Okay. There is. My mother is there for me every day. Every successful person there is a woman behind him. My mother dongena woman. My mother is a very supportive woman behind me. Okay. In fact, I have women. My sisters are there for me. Wachigino kinyo kama I have women behind my success. My mother. Explain yourself. My sisters. My mother. Yeah. Well, don't explain. Kawe kamano to. I have. We don't know patro. Emang you do kano ngadi kam. I have women. Kanye mangi you do kama ko ngadi to dhi okete Nairobi gossip. I have women behind my success. Yeah. Kori wachuni into okigine to okipika wini maybe sungori or something ke samiwe message ki kamano ge wachuni bikata kwa text oko duokwa osungore. Yeah, that one is normal. GV iga mopogore ananya wachoni everybody has their opinion. Tiere ngat moro mako approach ito you assume the text. Or the paronia, maybe Derek is busy. Yeah. Bado ata respond tu, acha nikuwe patient. Kuna mwenye ataiona kama ni kiburi. Kuna mwenye ata give up na achane nayo aseme pengine Derek hayuko rada zangu. Exactly. So everybody have their own opinion. Exactly. Koro whatever they think of is not my business. All right.
Nyakuramogi, mani luongo ni Dickens Derrick mabende nie YouTube kacha to gi social media handles meke te nyalo manyo iluongo ni Dickens Derrick. Mondo mi bende wa support wan joluo, let us follow, let us subscribe, let us comment, let us share all these things that we say. Anyway, wanyalo mi thuolo ni endi mondo be imiwa maybe clue on some of the good plans that you have maybe from this year as we proceed. Okay, anyalo chako gi wacho ni I'm just the face of this brand because of this face. But behind this face there is a lot. There are so many people that wamenishikilia hivi. Yeah. So I have a whole team that help me strategize, that help me do my things right. Gikonya ya advice samoro. Kech gini katimo kenda talmesa. You can't. Koro together with my team, we've already strategized for the whole year. One year ahead of the teacher. 1 year ahead of the teacher to mean we've already programmed ourselves for the next 1 year. Yeah. One given wadong mana gi release nu wase strategize ni will be releasing one song every month. That is our own way of seeing things working. Koro wadhi golo one song every month. To wase strategize nyaka kiama next year kiama na dwe maradi. Ma dweche gi te. Wan wase pango thom. Ready. Ready kendo wan gi ginene kidwaro ni mondi access my songs early before anyone else. Tidhi YouTube kachacha ti join my membership plan. Koro kisa join membership plan to ini nyalo access the songs even before I release. Membership chedonge chulo. Donge na sadaka mathin we wache ni chuli. Ena chak moro matin ti nyalo access. Access koro kata mapoka golo ka. Okay. Koro we've already strategized well. And we believe ni ka Nyasaye bende ahero wacho ni I have my tag Ruoth Orie Bade. Ruoth Orie Bade means Nyasaye mwenyewe alinyoshea mkono yake. He laid hands on this talent. Koro we believe ni ka Nyasaye ni kodwa kaka one give that faith. So nothing is going to go wrong. Alright. Do you have anything to add, your last word, as it's called parting shot? We don't want to conclude. Maybe. Erani osiko chendo, dhano siwuoye adong' aneno. Kiwinjo wach nyathi jomoko, ok ringe ng'ato no onge mogo. Wewe, chieng' moro ni gomba, amiyi aratitugogo. Chieng' moro ni gomba. Baby, utanitamani, nimekupa penzi ukacheza nayo. Utanitamani. Nyakwara Mogajwang, iluonga ni Mr. Mbalamwezi. Mondiket thuma mar hera chendo kaka sikiza tune mari. Demana *812 *784#. Ma wantiere ndani ya LTN kama mopandi inyenyelela. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. That you had something to share with the team or our Luos, you tell them that, this is what I want to share with you. Okay, number one, I want to just pass an information to them that on 5th March 2025, Wednesday, from 9 p.m. tuko na our live performance. It is on today. TikTok.
It is today. It's today. It's Yeah, already Wednesday. Yeah. So we have our live performance from 9 p.m. 9 on p.m. TikTok kwa account ya Atikim. Atikim. Yeah, we've organized it in a big way. So all of you are welcomed hapa tununui tickets. Yeah. Kazi yako ni kukuja tu na kufurahia, si ndio? Yeah, exactly. Tuko na guests wengi pale kama MC Adekta, MC Adekta tu. Omari Nash By the mwenyewe. way, by the way, manu kele gimoro. Jok miwuotho go adier, Adekta tu, opuodo dung to madho kong, to miela jao. Ng'ato nigi juoge moiro, ng'ato ka ng'ato nigi satande moro machande. Kata an be an mana gi giga moko ma kata ka koro samoro inya tadok ma e chonga lame. Everybody ni venye tuna pretend hapa nje. Je umore auma gi lewni kidoke ute ji. Na ng'ato nigi satande mo machande. MC Adekta tu atakuwa, tuendelee. MC Omari Nash. Chino jamano mbele, chino meneno mbele mingo. Joma wuotho go, iwinjo wiko wacho. Ng'ondo boka. Pastor, bende ng'at mapoche ler. To donge ng'ondo boka no. Yo. Okay. Wacha diere mbele na sai ni pachio pa kale. Wacha diere mokeriamu. Haya, wan kachagi mbala mwezi mwenyewe dhide the building. Mbalalus. Yosh. No. Era ni yosiko chendo. Dhano siwe aduga neno. Whitney. We ne matieko. Oh, Whitney. Rhodes affair. Yeah, he'll build the building. One kachacha gikala usi. The team is so big. The team is so big. So kujeni tufurahie. Alafu number 2 and the last one maybe is just to thank my fans, number 1, for the support mnatupea. Yeah. Kama sio nyinyi manze, we can't be where we are. So keep on with the support. Number 2, I want to thank my team wenye wanahakikisha kwamba the delivery is perfect. Exactly. Nasikia watu wana appreciate this is not the only person behind that success. Kuna watu behind me. Yeah. Then number 3, nataka kumshukuru Mungu zaidi na kwa ukubwa sana. Yeah. Because he's the one who has made me see this space. Yeah. Na nikatokea and I'm where I am. Alright. So ni shukrani tu naweza wapea my people. Zidi kusupport this talent because this is now where we can at least say tuko sawa. Art saizi ndio watu wana nini? Wamebobea kwenye bwana hata masani jichiemogo. Kiswahili lal kwa support wa uru tu. We will never know. Maybe wodi moro chieng moro bro bede band na asa dancer. You never know. Alright. Nyakora mugi kaka pele. Nami pia nimejawa na furaha bundi kwa wale ambao wamekuwa nasi tangu tuanze. Na sasa hivi tunatamatisha na kuambia jinangu kama kawa ni Omari Nash. Omari mwanamke ni mchoyo. Hakuna maziwa lakini bado anapika chai ya rangi. Kwa hivyo basi sina mengi la kunena mie. Bali tu na washukuru sana. Nawaambia ni LTN hapa ndo utajua ukweli. Yale ambao yamefichwa. Tunafichua. Hey. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.